Ramogi wadhi nyime kod weche manyien mana ka gimero donjonwa kae kaluwore koda lipot mabende waikonu kama ogaye mar doho Martha Koome owacho ni wachne tok wang'o doho ma Kikuyu mano yango mano kaka timbe mar njore ka tim mar njore ok onego ti godo mar donjone achije gi ketho mar njore. Koome mane loso e kaunti ma Mombasa kata kamano wacho ni apis jamin wach nigi thuolo mar yango kit ketho ma gitudo godo achije mopogore opogore kaluwore kod nonro mar obila. The Constitution envisages that this prosecutorial discretion must remain free from influence or direction by any individual authority, including we judges or me, the Chief Justice, or political actors. Therefore, it is important for Kenyans to appreciate that public comments by the Chief Justice or even victims of a crime at the scene of a crime do not influence or determine the charges to be brought before a court.